E jumbe maloyo adek nyaka sani waseneno ojende kantiere ndara kagigoyo lwenya mopogore ne kedo ne ratiro mabende gidwaro lokruok magidwaro mondo piny owacho otim pacho e ka emine wacho kawuono wantiere kod rawera kata nyadendi machon wanyalo luongo ni jenzi machon mabende nokedo ne lwenje mopogore opogore higni machien wadwa mondo omiwa pache ewi kedo mabende nyithindo timo e eh kenya masani machiegni kedo kama inya jaelmbogo mara bedo kodwa kendo lososo kod emene wacho kawuono mana kaki ng'iyo gik ma timore pacho ka sani inyalo o wachcho ni jojezi tim'o en lweny mane magikido ne. Ero kama inyamo kw' adwaduok kedo kamano ni red mogi kuommbiro le mawuono Enhau ma ber ni nyithindo. Okokawo kinde gi mondo gi chier ngima gichier kendo gi losien ngima mar pinywa ka kadhiyo. piny ma jo matin tindo oweoko e yore mag donng'gruok oknyal timore. Idwaro ni nyithindo gin gwth ma nyasayo mewa to eieng' ka tieng' ma ji dongo ka ji dhi nyime nitie thuondi minyuolo sani wan gi thuondi maraga modonje pap kaka ndalowa machon chakre higni e, mapiro abich kucha nyaka piro auchiel nyaka abiriyo wabedo kwa agwago wagore wago, ni weche mabiro ma, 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 to kadho to moko waparo ni sago chunywa Ka ok miwawanere ni jomonyalo donongo kwa dhinyime maber e nyaka jilossie to nyaka tich tirere tich mare saniwan kaka jogogo muse kudogo madongowan chien towane wating'o kumbawagennggo gigo Okumba mar jomadongo nyaka biddie kanyeithindo wuok dhiyo itim ka jodhi gore to jodongo donng chien. ogiloso kaka weche plan kaka tijno nyalo timore. Omio ki penja ni anen nang'o e tich mare sani gi kuom nyithiwa awacho ni en tich majaber mawan waduto ana wuon kaka ng'ato maduong' sani asiro lwedo kabisa. Asiro gi lwedo nik chang'o eieng' katieg' madongo nyaka piny iluongo ni piny kaw ting' mar neno ni donng'ruok mar nyiithindo mwanyulo obedo kare teeka pinywa ni nyalo a idhi onyalo misike mag tuoche te kwanyalo bedo gi chiemo te kwa wanyalo bedo gi somo mojeg' kaka ne wan kondo chon. mana bende kaka iwacho ke nde pimo kedie nitiere l weje kata kedo mopogrupogore mosebedo ko timo chakre higni machien nyaka koro masani ma nyithindo gi kata jojenze timo inyalo wacho ni gin gi kedo ne ang'o gisani kata higa maka wuonone. E kindeka ne wakedo ni demokrasia to kata kapokuwa chope demokrasia ne wakedo mondo loch mar akor mane a lwet jowaunge uogi. Koro kuwa goolo to katiba n wa akodolanaster nene ber to area maneno oyuoth wabiro ka watemo loke waloke koni wachiele wadiye koni katiba mawan kodo sani nene ok oyie mondo obediofi neok oyie mondo district commissioners office ne ok mondo do odong'i office Sab County Commission ogoloko e egdhi ti je mamoko. keche ka ti basa ni ok osiro gi kata matin to walingi e wachno nikech nitie chiemo kadha mi yude ie kanyo mathiro donongo mar Uganda Adwawao kod dol malach kod wich ma liw ni wach mar chang'a ok onego dik ne komis. Kenya kanelo tijen riemboro kod mon kanyuuok'o mar chang'asi kodting'si kaka giwacho nok giwa dialog e Man e kakongodhi nikkeche ka daylog ka ibro duong' wigi to jomok ikawo tilo ind wlo nigi moro matin to koro itwang'o dhogi tiwumo wangi igogi dust. tichno bendo rumomna kamano to ka gichung' kidete kaka gichung' sane to manober nikech onge ng'a ma biro yuotho wangi yoge wacho ni maraga gidwaro. Nyoro giwao ni gidwaro kota maang' oduogi. Mani en wacho nang'o maraga gidre kom to mane kamogo gichung'ie. nikech ng'at man kota kodu stori ginene kodu akiane duluonge nang'o ginene e nonro mare ka gilarrango ka gi nono kaka osebedo kod timbe mose timo to kod kaka ochungung' ochung''at mar at tiro ng'at maoluoro nyasaye ng'at moseiyo alwedo mo jioneno ne onyalo di lva. Mane ng'at nikitombele. Owe mondo ji obed thuolo ma jiero jotende gi. ne wan kodie e nyasi moro ma jodhogere dendo ni pasinghe baton koma koro ubende udok china kaka jomadongo tuwee jo matinndo mondo koro oka opap. dibed ni medie ma koro wachni ostpososa ma koro ujeende ka telo. Ojende nyalo ka telo kendogin giromo telo. jomadongo nyaka bende be chien to kuwa bedo chien ok ni koro kettwa e bwka pet piny nyaka miwa thuolo mapachwa bende kama diwa paro ni ndaracha to ber to kar lalocha to nitie bugo kudhi tudhi gi kuya wang'u ubed motang' Mano eol koro ma wan kodo sani kaka advisers kaka jogo manylo shea experiencess mawawanni yogi to gidhi gichungo gine en non to ber du dogg koso ok dog kose mawa ti kodo koso marwane wamouret mondo obed ma ber mondo e kwavukab darajano mane kama ko sani wantie ma om miyochawacho ne sawa ochopo ma de mane wating'oe mane kuot mane wan kod daduonge ni kuot kuot mane watiyo ko mane kedo kodo gi joma usungu waduogo wado ko e second liberation kendo sane koro wawuok ji kedo mar third liberation maparo ne ni e final kuod do sane wahande ovan yang pi asama koro watieko 'o mi nyalo nyiso jende kaka jalno ma bende no kedo ne demokrassie higni machien gi be koro gi kedo ne demokrasia machielo gi sani ley ma gi goyo man marjinnzi ang'o mi inyalo nyiso gi. Adwaro mondo gi a wangi nikche piny mowantie sani okeend piny ma mang'ato'e kuwachung'ewakia kumakyo ai sani kata kumodhiiegineema nyaka gitim teko gisiem wayo kendo gik moko ma ijuothore duto ma oketie wang'iyo mawaro mondo piny laal kabisa e gi yuweoko nitie vinjruok mang'eny museetim kod peche maoko ma wan kaka jopiny kaka we piny ok wang'eyo chakruok gi kata giko giyo wang'eyo to gi sani wach mar mibadhi osechopo koro makoro kata nyikwa an kata thuhulna nyithindo gini chan biro thago nyikwa nyikwawa bende biro chulo managowi gowi to mano matiende niwan ok niwabed gthuolo kata gimiluongo ni liberation waonge yweyo Wa Wa biro don' kawan wasumbni elwet wasungnge mane wasegore kod ariembo nyaka pinytieg' noum mamaage gik mu waduwa mondo jen siyo timo sane e gi golwa e gowi moketieg'twa mapek maiekoa to gowi go biro ok nikche kenydhier ke omw nikche kawan ji ma chiegini milpirauchien. wago kura ok inygo otieno an ka go ago usuri kuada pod agoyo sururi nyaka samabet kaneni to nang'o ang'oomo mi agoyo usuri to okokaud konyruok Joma mon onego watima tek wachopo higni pier abiri to og gowa e list mar taxation wan wa goyo taxisi maravdufu enywolo neo saya ti. Tichulo ipidho nyathi ipuonje nyathi kende duogo kendo podi goyo sururi onego giwen wa yue yu Mon onego goli e tax bracket kochopo 70 sings to seven years togolwa kanyo higni pier abiri romo e e mano aduwa romo no gitim kamando to maduong' kao ok James owuokie e pap. Adwaro ni nitiegiko adek monnego gi rang' nikkeche mag biro thago gi en ngi mag gi ma biru to yro andiko gika Achiel en gope kod treat agreementment president mar wa ose sa gi pinje ma oko mag nyaka pedhi e lela buongang'i niwan kod gope maro mondi to wan kod agi. gin nang'o gimoose jiire kod jogi doment no nyaka yawe ma jo Japan mar ni e Korea man Britain man France man Amerika to mar Germany to mar China nyaka nyocha hiti mag gi duto nyaka ke bu pethwa emesa muji duto nikche James ema biro ting' ting'o. wanwanwan was se ol wanchien mane paro ma miiyogi e ma miiyo ada her mal duong'ahinya ne jogi nythewagi Sama gisimemako ng'oot gini mu gi diiyone sane kik giwe buoth e gi mak motegno bu gi twiny gik moko duchoti wuokwuokkelela gik mawuokkiela en treatise ga agreementments. ma president mar wa oseko sa gi countries mawaro mondo oduoog ochak oketwa e piny ka e hali mar bwaumbini machielo gin weche mag koro odhioko ka IBC gimak motegno mondo oyier Commission mondo eeka jogogo didwaro mondo oduok dala oduok nikche sane to wan gichuodho mang'eny moponongo malo kanyo idwago chuoho go kigullo eeka piyo yudo kaka ma kadhi nyime tok nyal dhik nyime ka IBC pod ongeye mar ariyo agreementment mar nad ko oting'o gik mabeyo mang'eny mamano bende kawa se golo IBC moko duto manie eie ka bendo kolo ketie ak oketie gine oket gi kama giwuo gi mondo obed a pruud ee mondo ochak tich e mondo ginne nad ko ripot tiyo to ai bis obedo o mm to koso yere to jomo oiergo nyaka gigo kogno mano responsibility margi koro aduokowerero kamano kendo kendokwayo ni nyasaye mondo udhi ma ber tich motiyo ber towanwan ka paro duto kod rieko duto kota kod chanruok duto gi gik mueno duto wadwa ga mondo wang'og gikapok kwatsa Omyo ka wuono kuubiro ta mor. Aa Erero kama nainya jaela koma bedo kodwai awinjo ka gimauongo ra wuona. To amor kinde duto amor kinde duto kibedo kodoa kendo iyoopa chiweche mufogore pogore ero kama nainya kompa chima bende a agendo nokonyo jo piny kendo gi yuda cheari adek moko manylo kelo lo kroka kanyo bende be ku ma walure godo gi kendo ne mar mene wacho ka wuono nyaka ojecheng' machlo nyiinga jalieta. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the road.